13 containers. E kaunti ma Bungoma bende ikuokosetieki ne penj maduong' mabiro chakore tich abich mar neno ni onge kuo mora kata masira manyalo rocho weche mag penj. Ka oloso e apisi mare mantie boma ma Bungoma, Director mar somo e kaunti no Pius Bungoma owacho ni chenro mag wuoth e gwenge maboyo, jogo madhi chung' ne penj kaachiel kod kuonde mamoko ma inyalo timie penj duto oseik makare. Kata kamano, okwayo jonyuol mondo omi one ni jopuonjre ochopo e kuondegi mag timo penj e sa mowinjore, ka olero ni onge japuonjre moro amora ma ibiro tam timo penj. What has been done by the NEC, this time we are going to have the exam collected twice, one in the morning and one in the afternoon, especially in the KCSE exams, which means exam which is done, the second paper, which has always given us problem in terms of early exposure, we hope is going to be managed this time. All the examination officials have been briefed, and this time we are going to have many secondary school teachers invigilating the exams in the center, that the changes that we have. And we have a few cases of some students, some candidates who have not reported for the briefings that we had, but we believe and trust that they present themselves.